Machiegni kendo, jopur e kaunti ma Migori ojiw mondo oti kod lony manyasani e weche mag pur mondo mi okonygi e medo nweng'ogi e kindeni manitiere lokruok mar futo mar yamo e kor lwasi. E kinde limbe margi alap malichota, kama nyisruok mar weche mag pur dhi timore chakruok mar dwe manyien mar ng'iyo ikruok ma oseketi, apisa matayo chenro mag nyisruok ma kamano okone lony manyasani ema dhi konyo jiwo chenro mag yuto ma jopur kendo geng'o midhiero mag lokruok mar lwasi. Giyango ni bad migawo mar piny owacho mang'iyo weche mag pur oseketo kenge mopogore opogore madhi neno ni weche mag nyisruok mar kit pur otim e kinde ka kinde ma ok dichiel kende higa. And therefore, what we are trying to is to again integrate technology into farming. This brings and draws the youth into farming. We have a lot of initiatives that again attract the youth. We'll have the young farmers, we'll have the 4K clubs, because those are the future farmers, the next generation. And therefore, if we don't again adopt them into farming now, then we have no farmers in the future. And therefore, in the collaborations between ourselves and the Ministry of Agriculture on 4K Club and the Young Farmers Clubs of Kenya, then we have a lot of youth showcasing innovations and technologies in agriculture. Kaka department mar fisheries, wan ka gi ponds dabal, kino dwa nyiso ji kaka ipidho rech, ma jogo duto ma gombo pidho rech kaka koro wachake motegno e Migori kane. En thuolo makende mondo ichopine kaka itimo gigo mapok iyango maber. Ne nyithi skul wabedo kod tiegruok mopogore opogore kuom weche mag chiemo, kuom weche mag loso puothe to kod ohala mar pur. Mar ariyo, wan gi gik mang'eny mag trade machalo kaka jok mosomo tijegi kendi owegi, gibiro ng'eyo technologies mang'eny minyalo losgo gimoro maber mondo kel ohala ne gin owegi. Kansa mar dhod nyodo en